Jogo man kod tuo mar dang'ni mar paro midendo kaka bipolar mood disorder koro dwaro mondo piny owacho losnegi agulu ma nengone oyweyo ma ginyalo tiyogo e kawo yedhe ma gikoni nengogi ni malo kendo thothgi ok nyal nyiewo kowuok e ofuko. Kaka Judith Omondi lero, jotuogi obago wuoth e boma ma Nairobi mayango odiechieng' kedo kod dang'ni mar paro e kinde ma ripod piny owacho yango ni achiel kuom ji 4 malimo ute thieth ni kod dang'ni mar paro. Samuel Boyo, achiel kuom jotuo man gi dang'ni mar paro mar bipolar, kuom higni 17 osedak kod tuoni, ka e tin ne en nyathi mane dongo, ka okichore gi chien, ok losi, kata kamano, tho mar kwargi ne ogolo rameny machielo mare, ni kare ma ok en mana muolo ma tuo. Kowuokie muolo nyaka e lelo, ne ochako bedo gi leki e weche madongo, samoro ni en Obama, samoro ni en kod milionde e bengi, ka kinde mathoth ne owuok otieno kendo go kachero e ndara, kapok ong'eyo gima ne time. When I lost my grandpa, I went to... It triggered my mood, and now I started doing things that were not normal, totally that were not normal. I could remove clothes. I could also talk too much. I could feel like I have a very super power. I have a lot of energy all the time, thinking how I will be a president, go and telling people how I want to go and meet Obama, such stories. That's how I could talk. I could have a lot of racing thought in my mind. Dr. Onyango Stephen en laktar mathiedho jotuo mag dang'ni mar paro Mathare National Hospital. Kuom jotuo malimo ka, Dr. Onyango koni e higa achiel ma hawo jotuo 2,000 gin mag bipolar. Kuyono wuon and the first symptom mar depression, and two iyudo ka ng'ato seche ma en gi tuo ma kama onge interest mag timo gik moko ma yonde yande ogine o enjoy timo, ng'ato nyalo kata dere. Ng'enyne ka wantie dala, ka wantie e anyuola, ginene ka gima mae ng'ama wiye rach. Once isemiye environment, iseng'eyo nyathini, ma nyathina ni nitiere gi bipolar, nitiere gi highs, nitiere gi lows, nitie gik ma i-avoid, nitie chiemo monego bed ni miye, onego bed ni tere kuom jalony. Ng'enyne jonyuol ok dwa wuoyo gi jopuonje mondo ng'is jopuonje ni mae gima chando nyathina. Nonro mar piny owacho yango ni mahawa 15 mag jo Kenya ni kod kit dang'ni mar paro, ka achiel kuom ji 4 bende malimo ute thieth odiochieng' ka odiochieng' iyango ni kod dang'ni mar paro. Depression alone actually affects about 1.9 million Kenyans. So you can see how big we really need to go on mental health, because these 1.9 million Kenyans, who is taking care of them? E kuonde mag tich, ripot ma higa 2022 yango ni e kwan mar jo Kenya 24.9 matiyo, 3.7 ni kod dang'ni mar paro. Ka idhie employment, ma understand ni wantiere gi joma nigi bipolar, wantiere gi jok ma nigi disability. To disability ni magintiere godo ni, ere yo mwanyalo bedo ni waketo mondo jogi oyud somo maber, jogi oyud employment maber. Newach bende ng'eni disability gi dhier, gidhi e wang' achiel. To kawa loso mano right from e ot, gi kaka wamiyo gi the better education, to kaka wamiyo gi opportunity to employment, waketo sensitization, bende wamiyo ginene oganda ng'eyo ni mae ok en tuo, mae en chalo kaka season mar ng'ato nyalo bedo ni tuo, samoro kituo, ama nyalo bedo ni samoro imor ama ok imor. Ka koro jotuo gi koni kwan gi medore odiochieng' ka odiochieng', kendo chopo kinde ma piny owacho winjo manynegi e thuolo e okumba mar thieth mar SHA mondo mi giyud thieth kod yath e nengo moyweyo. Include kwa SHA so that we can get medication at a subsidized price, which will go and help a lot. Because like now, remember, I am a beneficiary of Mathare Mental Hospital. That's why I go for my treatment. There is a lot of people who are inside there who can't afford a medication, even the first generation medication. So they spend their time there, most of their productive years, as I did. Judith Omondi, Ramogi TV.
Koa report no nyaka machielo en report mar riwruog pinje marango weche somo lony manyasani kod